nade jahera mar penj laktar kawa wacho ni ngima en mwandu. Iluonga ni Ruth Otieno, en ga morna mar bedo kodi odiechieng'. Odiechieng' wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Amor mokalo ni wendo wa kendo daktari wantiere studio ka yiena mondo miye thuolo onyiswa ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kaito wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Daktari machiegni penj laktar. Erokamano ahinya. Nyinga Dr. Jerry Okello, awuok osiptal miluongo ni Medical Health Services Nairobi ka. To aja Kabondo Kasipul Kojwach, Jakojwach. An gimalonye to an general practitioner. Ngiso ni anathiedho gimoro amora kochopo seche ma koro dwarore ni koro specialize to wang'e kuma watere. Erokamano ya daktari. Amor mokalo mar bedo kod odiechieng' ma kawuono to daher kata dakwa ni ma mondo binwa topic ma kawuono diher mondo wago mbaka kutende kod chandruok mane. Kawuono daher ni wawuo e tuo moro ma be ji mang'eny ok wuoye, iluongo ni balanitis. Balanitis ni en kuot kata lit mar mbele mar nyim kata mbele mar duong' joma chuo. Ma gima ka yudho ngere waluonge ni glans penis. Glans penis manyiso ni en raba moro ma mbele cha. Ene ma onyalo bedo gi lit moro kata kuot moro gimoluongo ni inflammation kalure gi tuo momake. Onyalo bedo gi tuo moa gi iye kata koa ka seche moko nyalo make mana gi oko. Koro any inflammation mani kanyo ero emoluongo ni balanitis. To balanitis no en gima osebedo ka chando chuo mang'eny kabisa. To seche moko be onyalo dhi ma koro chak kelo chandruok ne joma mine ko ka gin joma koro riure e ohera. Adwani wadhi ni mose wachni daktari nikech ngini kama kaka kiwacho ma in topic ma okapar ka wasemule nyaka ne wachak chenro mar penj daktari wasemule okanyal paro maber ahinya kata kamano adwani mondo mikapo nono wanyalo yudo picha mar duong' joma chuo nikech thothne wang'iyo ga reproductive wantiere kode ka koro wang'iyo ka gin pichni ariyo wawacho kacha kuot kata lit kata rem wawuotha ne ka normal kod mantiere kod chandruok nikech giwanga kaka ng'iye ibro pimonwa daktari. Picha ni ogole maber ni wach gima wawuoye en mbele ka. Raba ni moluongo ni glans penis to ene ma komako infection moro kata lit moro kata kuot moro to waluongo ni balanitis. To koro mano ma pod ler to mama koro yudo ni seche moko osemako balanitis no. Onyalo bedo gi kala ni kok kamano to nyalo kata lokore kala machielo lure gi tuo momake. Koro ma indi tiyudo ni en inflammation momako mbele kanyo e umineno ka koro kwar kamano ero. To okodhiga nyaka iye eno mako mana gi oko kama to seche moko yudo ni onyalo mako nyaka pien mamalo no. Lakini sana tena ka komako gi pien mamalo no koro nyingi chak lokore kendo. Ma en kuot kata rem ahinya kuom joma chuo ma bende wacho ni kacha ni en chandruok ma thoro bedo mang'eny to ji okuoyega. Ong'eny ni en ang'o gini manyalo kele nikech wacho ni nitie gik mopogore opogore makelo amula ne gigo manyalo kelo chandruok ni. Tuo ni en tuo ma thoro mako jok ma pok oted nyange. Nyithindo matindo ma yudo ni seche moko ler moro ma onge seche ma giluokore yudo ni ok giluok kanyo maber kata ok luok kanyo gi maber gi joma luoko gi. Yudo ni seche ma koro ma timore pige moko nyalo dong kanyo to pige gi nyalo timo nade nyalo kelo tuo ma seche moko nyalo dhi nyaka iye ba kelo urinary tract infection. Lakini ka umako mana ka tuo no biro mako mana mbele kanyo e ka koro luongo ni balanitis. Ler no en gima ji mang'eny ok ng'e ni wach yudo ni nyathi matin ma kata iluoko to onge ng'ama kao sane mondo ywa kata pien no chien mondo tim nade oluok kanyo maler. Koro yudo ni seche moko pige moko dong kanyo niwach iluoko gi e besen pige moko dong gi e kanyo seche moko gilayo to gigolo lach no te koro lach modong kacha cha ng'ene ywayo attract bacterial infection. Seche moko nyalo attract kata mana fungal infection kata mana viral infection. Koro mago kotimore to dhi timo nade kelo tuo kanyo ero. Joma pok oter nyange ma yudo ni gin jo adolescent to yudo ni most of the time ler makanyo no ema seche moko nyalo miyo giyudo sida chandruok no niwach kiyudo ng'ato joma chuo ng'eny gi yudo ni gin giluokore mana malo to seche ma ochopo ni koro onego bed ni giluoko kanyo maler to ok gitim kamano. Kok gitimo kamano mano nyalo kelo gi tuo. Moko be makonenore gi ng'ama miyo e yor hera
chune ni nyaka luok kanyo maler. Koko luoko maler to mano be ng'eni koro discharge modong kachacha nyalo timo nade, nyalo attract bacteria to kelo ni tuo mar balanitis ni. Mo wan gik moko adek madongo manyalo kele. To wang'eyo ni inyalo kele gi kute mag bacteria, koko kamano inyalo kele gi kute mag viral infection, to inyalo kele kata gi fungal infection. To ng'enyne yudo ni en bacterial infection kata mana viral infection. Fungal infection en otin ng'eny, lakini yudo ni dend dhano nigi ginene magoye roteke mag del madhaw kodgi to tieke mapiyo. Lakini jomoko to yudo ni tie jok ma roteke mag del mag jodok chien makoro kata fungal infection ni onyalo budho moko rumo mapiyo. Ong'eny kuom jok ma kwaweyo jok ma pok oter nyange to iyudo ni nitie jok ma nigi kata tuo mar diabetes mar sukari. Sukari ni en gima timre ni omiyo sukari bedo mang'eny e remo to kata mana e lach. To seche ma sukari ni kanyo ero to ka lach odong' e pien ma yeno to sukari ni en gima ywayo kute mag bacteria mang'eny, koro miyo bacteria biro kanyo yo mayot. Bacteria thothne chamo skari. Koro yudo ni bacteria kosebedo kanyo ero to koro dhi timo nade, dhi miyo kanyo bedo matuo. Nitie moko mabe kata ka biro to nyalo biro ni wach kakoro wapoge gi kitgi. Nitie moko ma gie e dend dhano manyiso ni inyalo bedo gi tuo moro kata wach kata mana arthritis. Nitie arthritis moko ma komaki to roteke mag del madhi kedo gi arthritis go ginyalo biro kanyo to gihinyo kanyo, manyiso ni onego bed ni gidil gi arthritis, lakini koro giduogo gibedo gimoluongo ni pathogenic, ma koro gihinyo dend dhano. Koro ka gibiro kanyo ero to ginyalo timo nade, ginyalo hinyo kanyo ma kanyo be bed gi inflammation mwawacho cha, ko kamano to koro dhi bedo gi tuo mar balanitis. Kamano wamiyo gi kitgi niwach yudo ni nitie moko mabiro ni wach arthritis, nitie moko mabiro ni wach in gi infection kata mana e liver. Koro roteke mag del ka ema koro dhi kedo kachacha to hinyo kama wawueno. Ma wantiere kod kidienje mopogore opogore mag tuoni, to thothne kod iketogi kotenore kod gimokele. Kapo nono ni en arthritis nitiere kaka ibiro luonge, kapo nono ni en ma obiro kotenore kod weche mag hygiene, tuoche kaka mag sukari, diabetes, mago nitiere kaka obiro kod nyinge aina go. Wantiere kod chat maber mokalo mabende nyiso gik moko aboro madongo manyalo kelo chandruogni nyakora Mugia Jwang'. Adwa ni mondo mi ing'i chat ni, mondo mi ing'e sama wawuoye e kuota mar duong' joma chuo gi manyalo kele. Namba achiel malo kacha daktari monwa ni en koso ler maber, lack of hygiene, okiluokri maber, okiritori e yo makare, kachiel kod tuo mar sukari, tuo mar diabetes, nikech wang'eyo ni kute mag bacteria thothne chamoga sukari ma kapo ni ong'eny e remo modhi obed mang'eny e lach nyalo kelo chandruogni. Kar ka daktari ka ng'ato react ne sabunde, okang'eyo kama no bende nyalo kele, ibiro pimonwa kaka kele kato weche mag STIs mulnwa kama na matin daktari mabende nyalo kelo kuodni ma oluongo ni balanitis. STIs gin sexually transmitted infections. Manyiso ni gin infections. To infections gi ikelo gi orera. To kinenore gi miyo kata nyako manigi tuo moramora, onyalo bedo viral infection, onyalo bedo bacterial infection, kata mana fungal infection. To idhi tiome, manyiso ni iyude kanyo. Koro seche miyude kachacha to koro dhi okelo kuot gi lit, mano gimoluongo ni inflammation. To koro chako chandi ibe, koro ibedo gi tuo mar balanitis. Lakini yudo ni seche moko en balanitis kapok odonjo iye. Kodonjo iye to koro gikikore gin tuoche ma koro waluongo no kikore. But mane kaka sexually transmitted infection kele. Omembe onyalo kele. Wang'e ka daktari tight for skin kachiel kod weche mag raboyunga mabende waneno koket kae kaka achiel kuom gigo makelo balanitis. Phimosis ne wasewuoye ndalo moko. Phimosis en yudo ni pien mamalo no. En pien ma yudo ni kamoyawre godo no tin kabisa, ma okikata kitemo ni dwa duoko pien no chien to kodogi. Manyiso ni en ng'at minyalo bedo ni dak kode lakini pok ineno kata raba ma iye no. Mano katimore to yudo ni seche ma ng'ato ka en nyathi matin to kodhi oko matin
to lach ng'enyne dong kanyo ero gikudore kanyo koro ka seche ma gikudore kanyo no to nyalo miyo ng'ato bedo gi tuo niwach koro gi attract bacteria kata any fungal infection kata viral infection. Phimosis en yudo ni mbele kanyo seche moridore no kata mana oko matin seche midhilayo tineno ka pien no kuot mangiso niya kata lach ok nyal wuok e yo mayot ma seche mokuot no to ng'ini mano miyo onyalo bedo gi injuries matindo tindo onyalo bedo kong'adore matindo tindo niwach seche ng'ini pan nyathi matin kia rito koro en odhi to dhira matek to iyudo ni kanyo mbele kanyo kata nyalo yiech matin mano nyalo kelone nyalo miyo pien no yudo tuo to seko yudo tuo to koro tero e ang'owa e glands penis gi mwaluongo rabacha to koro tere rabacha koro kelo balanitis. Kar infections wacho ni ginyalo bedo fungal, bacterial kata viral kanyo wantiere kanyo ka achiel kod weche mag bacterial infections bende waneno kacha ma inyiso wani nyalo biro e yore ma opogore aneno king'iyo picha moro kanyo kang'eyo ni to en mani midwa ni mondo mi wawuoye daktari. Smegma gin ng'ata manigi ng'ama dichuo kapok oter nyange to iyudo ni nitie pi moko kata wanyalo ni discharge moro ma wuok e wi raba kata wuok e pien cha gi iye koro seche ma wuok gi iye cha to iyudo ko wiro raba no. Smegma ni gin ginyalo ka gibudho ahinya kokiluok maler to nyalo attract bacteria cha to miyo ng'ato yudo tuo. Emomiyo ka kata kiwacho inyiso ga ji ni ber kapo ni ng'at ma dichuo oter nyange seche ma ong'e ni koro onego bed ni osechopo higni ma onyalo nenore gi ng'ama miyo kata odwa kendo ber ka itere nyange niwach nyange cha konyo miyo kacha cha bedo mayot seche ma koro idwa timo ler kata idwa luoke. Kar ler ka isewuoyo kendo ma achiel kuom gigo mane wacho ni thoro kelo chandruogni kapok watiekore kod yienwa mondo watiekre kod weche mag raboyunga kata wadonja ne weche mag ler kako onego bed ni joma chuo ritore mondo mi kik giyud balanitis kata kuot mar duong' joma chuo. Raboyunga en gima osebedo ka ji mang'eny kia tiyo godo to apart from tiyogo okonyowa e yore mang'eny onego bed ni watiyo kode seche ma ng'ato timo bedo gi gimiluongo ni unprotected sex onego bed ni wageng'o unprotected sex manyiso ni wa protect sex kwatiyo gi raboyunga to raboyunga konyowa mondo kik kapo nono ka nyawadu ma unenoru godo no nigi tuo kata mar ayaki onyalo bedo ga sexually transmitted infections gi en gima okonyowa but iyudo ni nitie jok ma seche moko kata ka gitiyogo to gini react kodgi manyiso ni gin allergic to it seche mo react godo no reaction mwang'eyo matimore e dend dhano en inflammation to inflammation ni en emodhi kelo kuot gi lit gi seche moko yudo ka kanyo rewni to mano en allergic form of balanitis manyiso ni ng'ano bong'isi ni an koro kanyal tiyo gima niwach ka tiyo gima to nyalo timre nade nyalo kelo na chandruok koro mago en achiel kuom gima nyalo miyo ng'ato bedo gi balanitis. Mulwa kar hygiene ka daktari sipimonwa kacha kaka hygiene bende nyalo kelo chandruogni gin chilo gin kute ma gin chilo ma bende ka okudore kuom ng'ama dichuo to nyalo kelo kute mopogore kata ywayo ma ang'no kela balanitis. Ere kaka onego bed ni joma chuo luokore bende oseter ng'ato nyangu bende pok oter ng'ato nyangu kato ang' wang'eyo ni ranyisi kata gik ma kineno tinyalo chichini aka bede ni en balanitis. Rito ler kuom joma chuo en gima ber kendo en gima nyalo konyo ng'ato bedo gi del ma oritore maber. Nyithindo matindo koro wadok kuom minegi gi joma rito gi e ot seche moko nitie nyithindo matindo mirito gi wuonegi seche mi iluoko kachacha ber kiluoko gi pi ma mor to pigni seche moko be nyalo kete sabun matin tiluoko godo malo kanyo en ni koro chuni ni nyaka idwok rabacha idwok pien mamalo no idwoke chien tiluoke maber kitimo kamano kata mana diriyo kata didek e juma mane konyo nyathino niwach seche moko iyudo ni onge time mar timo gino seche te lakini kitime at least diriyo didek to kata kitime pile be bera.
nyithindo go ber kipuonjogi niwach bochopo kuma koro gichako luokore kendgi. Ber kipuonjogi seche ma koro gisechako ng'eyo luok kata ging'eyo ni luok en ang'o, ipuonjogi kaka onego bed ni gitimo. To kochopo ndalo ma koro inyalo tero gi nyange niwach nitie moko mitero nyange chon kata kapod gikia, kapod gitindo. Kotimore kamano chon to ber. To kaponi ochopo ndalo ma koro gidhi nyange, ber kipuonjogi ni kata koseter gi nyange okoro giweya ni koro ni giseluokore. Ber ka poni giluokore to be giluoko maler gi sabun gi suthru ma girudhore godo. Ero kama na inyelero nwa maber mokalo en penj laktar wabedo kod lakteche mopogore wang'yo twak mopogore kawuono wantiere kod balanitis mabende en kuot mara aduong' joma chuo. Daktari pimonwa ni gik mang'eny mokalo nyalo kele, wadwa ni mondo wang'e ni to ranyisi mage makineno kata makiwinjo tinyalo chich ni nyaka bedie ni chandruogni biro. Ranyisi gi kiseneno onego bed ni timang'o. Mago gimoko mathoth e kidieny mar ariyo, kik idhi mabor kata matin, kik isudi. Hi everyone, from View Travel we want to thank you for being part of our journey. We want to wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Whether you're at home or exploring new destinations, may your holidays be filled with love, laughter and adventure. We can't wait to take you on your adventures and help you discover even more amazing places. We are looking forward to making magical moments with you at View Travel, where we dream, explore, and discover. Merry Christmas! This December 31st. Join us for a celebration and new beginnings with us from Inoro TV, Ramogi TV, and Citizen TV. Get ready as we bid farewell to the year gone by. Join us for an uplifting musical celebration with Kwa majina naitwa Edith Wairimo. My name is Salila Njero. My name is Freedom Moni. Size 8 Reborn. This is Sanino Bless, a gospel artist from Asylum. Na manze niko hapa kuwa invite for the Vuka Mwaka Party on 31st. Kutoka saa 4. We welcome all of you to come and join us. Karibuni nyote. Vuka Mwaka Party live on Citizen TV, Inoro TV, Ramogi TV, Viusasa, and Citizen digital platforms. Toga kwendithiria mwaka mweru mwega wa kirathimo. Hawi maber mar higa manyien. Happy New Year. Happy New Year to you, to you. This Christmas, Mama Soko Basket is making your holiday shopping easy, healthy, and super affordable with fresh veggies you love. And the best part, you get to select the items that you want in your basket. Onions 1 kg at only 59 shillings, skuma wiki at just 20 shillings, spinach at just 20 shillings. But that's not all. There are other amazing baskets on offer this Christmas, like Mama Mpenzi basket for all your festive essentials, Sherehe basket to get the party started, daily basket for all your daily lunch offers. Dial *487*5# and select your items and buy straight from your phone. You'll get a code sent to your phone, then pick up your fresh goodies from any Quickmart supermarket near you. Super easy, fast, and so convenient. Punjab, hera motegno ne odongo. I love you, Sarabjit. Jod Sardani, oweka chunygi nigi lit mang'eny. Kargi ji adekni, hera bro keto gi kamoro achiel nyaka chieng'. Chunogi ni nyaka gimakre motegno gi hera kod winjruok. Okunyal paro kaka unopuonju, wan ji adek wan wachalo kaka ngum. To ngum moriwre otegno, to mowere kamae ok otegno. To e piny kama gik malich timore, en ng'ano magi nyalo geno. En ang'o momiyo nyakono okawo pache kamano? Kara nyakono en ng'a? Riwri kodwa e wuoth manyien mopong' gi hera kod chir. Choti Sardani, wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno.
ni chenro mar ohala kod lony gi dongruok mopogore opogore. Ohand kinjusi nigi pesa kitimo gima dwarore. Weche makende moa kuom jogo makelo lokruok e ngima dhano. Ohala ber nikech ohala puonji managerial skills. Lek ma in go iriembe mineni gigo chopo. Chakre gi jogo mane ochako ohala manyien. Kalure gi kaka nachako gi kuma achope. Ohala ni en ohala maber. Nyaka jotelo molony e timo ohala. Akwayo jodala wate odogi ohala. Ne pek mane gikalie. Pod waonge uhuru mar ohala. Loch mane giyudo. Kod kinda mane gitimo e manyo gik mabeyo beyo. Ka jawala ok inyal chako project ka ionge gi market. Tudri gi Cleophas Oluoch e ohala gi mwandu. Tich ang'wen ka tich ang'wen, chakre saa 1:45 otieno. Maber e higa ni duto kendo Nyasaye osebedo mong'won waseneno hera mare kod ber mare kinde duto te emomiyo kata kwadonje higa manyien wamedo kwayo Nyasaye mondo omed ritowa omed gwedhowa omed bedo jakorwa Nyasaye mondo omed timo ni maber e higa manyien mabende wadonje mar 2025 gweth mar Nyasaye mondo olre kuomi kinde duto te an kaka Roda Nyar Kokitmo akwayo ni hai maber e higa manyien mabende wadonje. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu balanitis kuot mar aduong jomachuo gima lokanyo mano e twak mawuoyo odiochieng' ma kawuono gik madhi aboru nyalo kele achiel kuom gi en weche mag ler mar ariyo kuom gi gin tuoche kaka tuoche mag nyae mar adek ponono ni ng'ato en allergic to gik moko kaka rabo yunga bende nyalo kelo chandruogno mano wabro ng'iya ne kendo wabro wuoye bang'e matin kaito ne wang'iyo kata bende ni kaponono ni ng'ama dichuo samoro oriwore kod ng'ama miyo mantiere kod kute kaka bakteria bende nyalo kelo chandruogni kod moko mathoth. Daktari, ranyisi mage makineno kose enena inflammation gi kuot to mano koro wacho ni itiere kod balanitis koso dalili mage makineno tinyalo chichni obiro. Balanitis kapo ni ng'ato ne godo ok en gimoro ma nyalo budho e dendi kapok ing'eyo. But nitie moko ma be kin godo to nyalo tieko ndalo mang'eny niwach ok ginen. Kaka mag fungal infections go yudo ni inyalo yudo ni nitie kuot moko kata rashes moko matindo mo mowuok e wi rabano. Yeah? To raba koking'iyo maler kapo ni ng'at ma seche moko iluokori mana gotieno to onge ler moro malong'o manyalo miyo ineno gino maber to inyalo budho godo kapok ifwenyo ni inyalo bedo ni in gi balanitis tikia. Omwesi rashes gi onge kod kaka ng'eny rashes kata pien del ilo kod weche makamago momiyo nitie moko ma okil kaka fungal infections ma waluongo ni candida kata thrush kuom joma chuo wan ga waluongre ni carriers ma wan waonge discharge moro amora madhi neno kata ilo moro seche moko ok nen mana kapo ni roteke mag del magi ni piny ahinya e kineno ka koro ilo moko kata inflammation moro wuoke to ng'eny ji ka oyudo fungal infection to yudo ni ok gibi neno kendo ok gibi ng'eyo mana ka gidhi gi rango maber e ka gineno ni karentie rashes moko mowuok matindo tindo. Mag bacterial infection kata viral infection tiyudo ni bochako bedo ma late kata seche moko kidwa mulo kanyo tido ka late to onyalo bedo kata gi rem moro ma miyo kanyo kuot matin seche midhi lach cha seche ma kanyo kuot matin no to lach cha ok bi wuok e yo makare manyiso ni seche midhi ne idhi oko matin to dhi miyo kacha cha bedo ma late mamano be en achiel kuom ranyisi manyalo nyisi ni nyalo bedo ni in gi balanitis. Nitie jomoko ma be seche moko kodhi ni koro dhi nenre gi ng'ama miyo e yo hera to yudo ka kendo kanyo late ma ok onyal timo hera e yo mayot mano be nyalo nyisi ni onyalo bedo gi balanitis. Koro achiel kuom ranyisi maduong' sana en rem. To mar ariyo yudo ni inyalo bedo gi kuot moro ma ineno ka kanyo okuot makalo kaka en ga chon. To apart from that onyalo bedo kata gi scales yudo ni kanyo bedo otuo kabisa makata kimino tineno ka ong'adore matindo tindo.
Ranyisi gi bende luore kod gimo kele daktari kaka ne wange kacha gik makele opogore koso ranyisi to gina ranyisi. Ranyisi gi be luore gi gimo kele ni wach yudo ni moko nyalo lokore loka ma bedo marateng to mano nyalo ngisi ni nyalo bedo ni wagi ntie moko mabe okel kata mana gi fungal infection no ineno ka koro wuoye wach rashes matindo makut go mangiso ni luore gi gimo kele ka en viral infection onyalo bedo kata mana gi scaly skin ma kata kimule matindo no kogolo piendi motuo go ineno ka gilwar piny mos aneno ka wantiere ka kod ranyisi ma bende gina ka kipimo nwaka weche mag kuota tik ma ok dung maber anya tik madung marach wakete gi dholo maber tik madung marach seche ma yolo pi iyudo ka ntiere kod rem kaito seche ma okuot no nyaka beni ango bed kod ridruok moro kaito waneno kacha smegma mane wacho no ka daktari kendo gin gigo masibende nyalo wuok kuom ngama dichuo waneno kacha loko rangi kaka nipimo no e picha mokwongo kaito weche mag rem bende waneno konore kanyo weche mag ilogi ma biro kotende kod rashes daktari kosene na ilo kiena ile nyalo biro kalure gi rashes ko kamano to nyalo biro kata kalure gi tuo mokele maagi ntie kaka nwa wuoye wach arthritis cha arthritis nyalo miyo inyalo bedo gi inflammation the glands penis to mano nyalo miyo bedo obedo inono ko oili matin daktari ska ngato se yudo chandruok ni nyalo bedo no biro kotende kod tuoche mopogore thothne okaunda ladi mondo mi symptoms manifest kata mondo mi onendre ni skoro ngato to ndiere kod chandruok banga thuolo marom nade lure gi gima kele be ntie moko ma yudo ni gin chronic conditions ma iye kaka koro wach arthritis no kata liver disease yudo ni mondo chop sama koro gini neno en gimo sebedo kabudho e dendi to obiro as a complication to seche mobiro as a complication to koro idhi fwenye kalure gi tuo ma koro ni yeno but mobiro mana ma oyud kata gi yorera to yudo ni miyo inyalo miye kata mana ndalo adek nyaka ndalo wige jumbe ariyo mano 14 days ma en gima nyalo kawo kinde kata gima nyalo neno mapiyo kotende kod gima kele ntiere point moro daktari mane wacho ni ngama miyo bende nyalo tiwe kotende kod kute mantiere kuom ngama miyo to iseche ma ngama dichuo bende ntiere kod balanitis ni okang'eyo ni koro ka akoro ema weche mag ji dhi e thieth kanyakla ka wabodonje mago bang'e ma ng'ato chang chuth kor ka obro okang'eyo ni kanyo to bet nango e period mako ka ofwenyo ni ntiere kod rashes ntiere kod rem ntiere kod ango ka onego bed ni ng'ato ritore nade kapok obiro iri mondo mitimne diagnosis ng'ama dichuo kochako gi fungal infection yudo ni one carriers ma onge rem moro malong'o midhi neno kata onge seche moko kinyal neno kata mana ranyisi mora ma nyalo ngisi ni tuo koro yudo ni gini seche moko ni gole mana kuom ng'ama miyo niwach fungal infection kata thrush ni joma miyo e mang'eny gi yudo ga koro seche moko igole kuome to en oboneno signs and symptoms manyiso ni en oboneno thrush oboneno discharge marachar to seche moko yujo ka ile into kibiwinje koro seche mene udhi thiedhe cha to inoko thiedhi odhi chango to kose chango kucha kunenoru kendo yudo ni gini nyalo chak dokne kendo chako yudo thrush no koro chuno ni kata seche mi ithiedho ngama miyo to ngama dichuo bende nego bende timo nade thiedho kaka wawuoye sexually transmitted diseases ngiso ni again sexually transmitted iyudo gi e yor hera ma kaponi ng'ama miyo nigi tuo moramora ok ochuno ni nyaka bed moko ma mogoloko onyalo beda kata mana PID pelvic inflammatory disease seche moko en mana vaginitis to kaponi idhi neno rekode to bacteria cha kata kute ka ema dhi to mako kacha cha kaponi ng'ani okoluoko ema iwacho gania ni seche ma inenri gi ng'ama miyo ber kaponi idhi olo pi chon kaso kendi chaki luoko kanyo maler ma mano mi bedo igeng'o tuoche machalo balanitis gi
En penj laktar kwa kale Ramogi TV kawacho ni ngima en mwandu wang'iyo balanitis nyako Ramogi Ajwang' mabende en kuota amara duong' jomachuo kaka waneno e pichni wa odiechieng' ma kawuono gik mang'eny mokalo nyalo kele omiyo seche ma ineno ka samoro jaodi nitiere kod kuotni kata oywak ni nitiere kod ranyisi gi ma ok en gima koro iwacho achiel kachiel ni en wuotho e yore marache nikech nitiere gik mang'eny manyalo kele to bende wuotho agaja bende nyalo kele koro tene ni watiere kod wuoth matek iye ka ok nyal ng'eyo ni wuotho ma ok kare kata gina tuoche mamoko mane wacho kato ber ka seche ma koro ji dhi manyo thieth to ji duto te odhi oyud thieth seche ma ng'ato oseneno ranyisi gi obiro iri kaka Dr. Jerry thothne utimo diagnosis nang'o nikech oyudo ni gik mang'eny mokalo nyalo kele mokwongo wang'iyo ni to ochalo nade mano watimo general examination ok en gima ochuno ni nyaka ng'ato dhi e lab to kalure gi extend mare to wanyalo timo nade wanyalo tero ng'ato e lab kata wapimo lach wang'iyo ni to be ochopo iye odonjo i urethra mochopo nyaka e bladder kwa nene kalure gi tuo mokele makoro wadwa fwenyo tuo mokele wanyalo timo some lab test wathiedho tuo mokele cha mondo kik chak kele kaponi en wach kata mana ni arthritis cha koro wadil gi arthritis kaponi en liver disease wadil gi liver disease ka en diabetes to wa make sure ni diabetes ne waduoko skari mondo bedango mondo bede e wang'e kata level ma onego madwarore mondo kik tim nade kik mi ng'ato ng'ani bed gi sidani to kowuok e lab to koro wanyalo timo nade wanyalo thiedhe kalure gi extend ma gini osedhi nitie jok ma inyalo mi mana cream ma giwiro mondo kata ka en rash moro matin to rumo to nitie jok ma chuno kalure gi kaponi en ng'amo ter nyange kata ng'amo koter nyange kata ka en gi phimosis koro chuno ni nyaka watim ne nyange mondo koro gini kik timre nade ni kik duogi ni wachido ni jok ma nigi phimosis gi en obosike osiptal kobiro gi sida the same problem to chuno ni eventually idhi timo nade idhi timo ne nyange koro gineno kosechakore kamano itimo ne tima nyange dichiel makuri ngeni manu wasedo je weche thieth daktari kata kamano kapok wachopo weche thieth ahinya de waher mondo mi wang'ia ni bende kidienje mamoko mag tuoni mag chandruogni mar balanitis tere kamoro kama ne wang'io weche mag raboyunga Dr. Jerry raboyunga wasedo ni en achiel kuom gigo ma ber kandalo duto te kinde duto te ji bedo godo mak mana ka en jaodi ma ung'eyo kaka uchala ma usidhi pim kod gik makamago ne jogo ma samoro react kata gin allergic to ne latex ma itiyo godo e raboyunga kata latex miloso godo raboyunga gi kaina gi je aina gi onego beni itimo nang'o nikech ang' chandruoge kanobi kute kaka achiel kod chilo nyalo bede samoro ng'ato kolwokore maber tok bede achiel kod ng'ama miyo ne jok mantiere kod allergy magi to jok mathoth ne inyalo nyiso gi nang'o kapok wadonje weche mag thieth matut nikech daher mondo wadonje weche mag thieth matut bang'e matin ok ging'eny lakini seche moko wawinjo ka giwacho ni nitie non latex condoms lakini ok ging'eny kata an pok aromo gachiel pok amanyo owacho ni pok amanyo koro nitie moko mabe to kata ka ntiere to yudo ni gin a little bit expensive maseche moko nitie jok moko nyalo afford gi to raboyunga watiyo godo mana kaponi udhi e yor hera ma ing'e ni is not safe yeah to kaponi ok en safe manyiso ni seche moko pok okawi seche moko iluoro tuo the best treatment for such ma onego bed watimo en watimo gima iluongo ni abstinence kaponi nyalo ti irito batimne nade ba kawi kata kaponi ng'ama chuo ti yud ng'ama miyo mikele ot eka koro nyalo timo nade kunyalo timo wachera chutho to wanyiso gi ni kaponi in allergic to mano to ber kiweyo ni wach onyalo hinyi mar allergy ni timo ng'ato nade daktari nikech oyudo kaka mag infections kaka chala mag chilo kaka chala mar allergy timo ng'ato nade onyalo gelo rashes ma iwinjo ka in gi guonyo moro ma ili kabisa to dhi miyi bedo very uncomfortable mino seche moko ka ng'ato nyalo bedo ni en ng'ama tiyo en ng'ama very respectable to siko odwa mano il ogwonyre seche te mano en gima nyalo miyo ibedo very uncomfortable koro chutho to ng'isi ni onge tiende mondo iti godo kaponi ng'eni dhi kelo ni chandruok machalo kamano
Thiedho balanitis nyalo bedo mayot, bende onyalo bedo complicated kata onyalo bedo mapek ponono ni ofweny ni en ang'o makele. Kuom ranyisi ka gin weche mag hygiene kata weche mag ler, daktari nosepimo kidieny mokwongo kachiel kod kidieny mar ariyo kaka joma chuo onego bed ni rito ler, kaka joma mine kata jogo marito nyithindo ma yawuoyi onego bed ni rito negi ler. To ponono ni tuoni ok othiedhe, en ang'o gini manyalo timore? Complications onyalo kelo koso mago gimoko mathoth e kidieny mar adek, kik idhi mabor kata matin kik isudi. Looking for thrills? Experience the excitement of gaming with Pata Pata. Play, win, repeat. Cheza games kali kama Vieta, Ninko na Mines kwa platform yetu mpya. Sign up now and get up to 200% Karibu bonus on your first deposit to kickstart your winning streak. Feel the adrenaline as you play and win on Kenya's most exciting platform. Ni rahisi. Register, play, and experience the thrill of every win. Visit patapata.com now and play, win, repeat. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 447. Nikech nonyuolno nyathi, adier, ibiro miyo wawuoyi, kendo loch nobede lwete. Noluonge nyinge ni Jabura Mahono, Nyasaye Maratego, Wuoro Manyaka Chieng', kendo Ruodh Kwe. Lochne nobed maduong' kendo kwe mokelo nobed maonge giko. Enobede kom Daudi kendo norit pinye gi adiera kod tim makare mondo ogurre obed motegno. Chakri kawuono nyaka chieng', Ruoth Nyasaye manyalo gik moko duto oseketo chunye mondo tim gigo. Yudo omiwa wowi kaka skiza tune mari D*8. Ndiga humbe ne olak kaka yor kowo jowuoth. Kata kamano, lony mar piny olonyo kon ndiga e sekta mar ngware. Achako riembo ndiga 2006. Nono ang'atiyo jua kali, to jua kali ok ne chula maber. Kendo rwako apiko masani olak ei bombe kod gwenge. Ndiga, ok ane ka apiko ditieke. Jo ndiga ni kanye. Bende moko pod nyono nyange. Ndika ni to ok wapiem gi ng'ato. Enana ni koro ndika ni inbe kiwuok, japeng bende wuok, kila ng'ato timang'o oyud mare. E sigana makende, Millicent Adhiambo menyo jogo mapod oniano, kendo timo tij ngware mar ndiga. Kete mana e Ramogi TV. Be ikori mar chako wuoth e piny mar thum. Thumbe mane oloko tieng' mang'eny. Fwenyo sigendni, wende mag piny, koda sigendni mayudore wendego. Wajan thum gir moro. Okay. Den gir radhi. Ngoma wake. En kama gik mane otimore chon koda matimore sani chopo e winjruok maber chuth. Ngoma owake. Wuok tich nyaka tich abich, saa 10 odhiambo. Kik bai. So when I go carry out the copion, I cannot see my son. I thought easier. Seriously, who took my son and where is my son? Ogai marobila Douglas Kanja orem chopo mar chwalo e doho rawere manyocha oteki. Familia mag rawere go pod ywago ratiro. The KCSE exams were normally released in January, and we are keeping to that tradition and will be releasing them within the next 2 weeks. The exams that used to be released in December were for KCPE, and this year we did not have KCPE. Migao mar somo yango ni duoko mar penj KCSE mahiga ni igeno gole e juma mar 2 mar dwe mar 1. Igani emobede ng'anyo moro ma pok nobede ga piny ka nyaka nini modonji nyaka e bunge. Higa achiel ni jopuonje ng'anyo makata nyithindo wegi ok dhi skul. Koro higa ni at least otimre maber nyalo rumo. Nonro mar Infotrack yango ni jo Kenya mathoth oneno pek e higa mar 2024. Higa osebedo ni nade?
Machiegni kendo kidieny mogik mar balanitis. Ne daktari pimonwa kata gik moko aboro madongo makele. To bende gik moko aboro madongo makele gi ema koro ang' nonyiswa ni ponono ni oseng'i ma oyud ni ma en balanitis. Nitiere test moko mibotim kaka nipimonwa cha mondo mipima ni to gin tuoche mag nyaye, gin tuoche mag owuok e dendi ka wuok gi oko koso ginang'o gini makele. Kanye makoro weche mag thieth ang' nodonje. To kapok wadonjo ahinya e weche mag thieth, daktari ang' nwachak gi mamalo nikech nwayudo kacha ni namba 1 gima nyalo kele en weche mag hygiene. Mabende ni sipimonwa kacha ni kaber, tiere kaka joma chuo onego beni luokore, tiere kaka nyithindo ma yawuoyi onego beni luoko. Manyiso ni mano treatment kata mano en yo minyalo geng' godo balanitis e yor hygiene. Wadhi e yore mamoko abiriyo ka kod yore gi mag thieth ponono ni achiel kuom gimo kelo balanitis. Wan gi bacterial infection. Makaponi yudo bacterial infection ma okelo balanitis to nitie yedhe minyalo mi ma antibiotics. To antibiotics go inyalo mi amuonya kalure ni en bacteria machalo nade. To apart from that nitie cream minyalo mi tichaki wiro kanyo. Cream ni oting'o gik moko ariyo, onyalo ting'o antibiotic to nyalo ting'o steroids. Manyiso ni odhi timo nade, odhi miyo ilo cha kata reaction cha dok chien. Kwa dok fungal balanitis mwacho ni nyalo bedo gi kata mana gik mokut matindo tindo maseche moko ok nena. Ber ka imi kata mana yath mimuonyo kaka ng'ama dichuo, inyalo mi kata mana mar juma achiel, kata inyalo mi kata mana mar single dose. Nitie moko minyalo mi imuonya mana dichiel to konyo, lakini nyaka mi cream mitimo nade miwiro. To seche ma in gi mabe ber kitimo nade ithiedho minot kata jaherani mondo ebe kiko chako timre nade chako duokni kata ibe kiki chake duokna. Koro ithiedho udi chiel to seche mithiedho une iwacho ni kik unendru, ikuongo miyo yath mondo ti kusechangwe kuchako unendru kendo e yor hera. Nitie mag reaction mana kaka wawacho ni mar allergic mar raboyo. Kaponi yude to wamiyi mana anti-allergy cream ma kaponi wiro to nyalo tieke. Ma seche moko kochuno ni kata ni nyaka imuony yath moro amora. Mana kaponi en gima otimore marach ma nyalo mi ibedo iwinjo ka lit kabisa, inyalo medi kata gi yedhe moko mag amuonya manyalo konyo. Lakini chutho to mana cream go oromo tieke. Nitie joma nigi phimosis. Phimosis kaka nwawache yudo ni pien mambele cha okonyal dok chien mine raba. Jogo wanyiso ni wawuoyo kodgi to wanyiso gi ni ber kaponi otimgi ne ginyange. Niwach kaponi okong'ad gino, kokong'ad foreskin no, to tuono dhi medore kata nyalo miyi koro chako bedo gi UTIs. Ma nyiso ni en more probable okelo ni chandruok mang'eny kanyo maloyo kaka en kanyo ero. Koro chutho to ber kigole agola te mondo sida no wuog kabisa. Yeah. To mag sexually transmitted disease to mago to koro wathiedho kalure gi en sexually transmitted disease mane. Onyalo bedo viral, onyalo bedo bacterial, mobiro ene mwathiedhe. Thothne daktari wabedo ga kod levels mopogore mag tuoche. Nyalo ni samoro chako ma mild kata odhi severe. Okang'eyo kama abene nitiere kod levels go kata nitiere kod kidienje gi. Lure gi gimokele bende ni wachiro ni bacterial infections seche moko nyalo bedo ma severe, ma nyalo mi bedo gi a lot of pain, ma seche moko ginyalo miyo kata mbele kanyo bedo gi scars, a lot of scars kaso bedo matek. Mago yudo ni man osebedo chronic, osebedo ka en kanyo ji mang'eny oluoro dhi osiptal. To seche miluoro dhi osiptal no en gima inyi to chami mos. Koro yudo ni obedo chronic ma koro odhi form scars manyalo mi ibedo gi chandruok mang'eny. Koro wan gi moko manyalo bedo severe kalure gi gimokele. Kokele gi bacteria onyalo bedo severe. Kokelo gi fungal infection en gima inyalo daka godo moki okichandi kata ni dhi thiedho. Koro manyiso ni ok obedo marach ahinya. Kato bende kaka thothne wachonwaga mag ntiere moko bende dendi ang' nogore godo ma bende lure kod rateke mar del ma bende wasiwuoye mang'eny mokalo chenro mar penj laktar kani ndalo duto te nyaka wane ni waketo kata warito ratekewa mag del. Warito ratekewa mag del nango daktari ange kama idwa dhi wachiemo maber. Balanced diet ni wasewacho ni en olembe, alode, chiemo magero del kaka proteins kata starch vitamins nyaka bede ma yudore alode. To
orako orako be ber kaponi ng'ato timo especially joma osebedo joma dongo nyithindo ting'e ni ringo kamoro amora gichapni to joma dongo yudo ni gine tich giriembo mtoka ginindo gine apiko koro ok gitim orako arokano en gima konyo del kabisa kotenore kod kaka en severe kata kaka en mild bende ang' nolure kod yedhe mimikoso kaponono ni midose tene na dose ma standard to nikech gimomiyo akelo penjo no daktari nikech yudo kaka thothne kuom ranyisi ka en bacterial omi ng'ato antibiotics yudo ka ni thothne ka ng'ato osemadho yath kata osemuonyo yath kuom ndalo adek kata ndalo ariyo to neno ka ranyisi ka dok chien kata owinjo ka koro ok otuo to thothne ji weyoga yath onego bed ni iwuotho kod yedhe gi nang'o? Mokwongo nitie jotuo manyalo nyisa ni anto yadha muonya to kadwa koro mago titero mana either itero sindan kata imiye kalure gi tuo ma en godo itere sindan kata imiye niwach ing'e maber ni ok obi muonyo nitie jomoluoro yath kabisa to nitie jomoluoro sindan koro seche ma idwa miyo jatuo yath to ikuongo ne uwuoyo ting'e ni to en jatuo machalo nade en ng'ama ohero yath machalo nade manyalo konye to nitie moko ma chuno ni nyaka chuoye sindan kata kaponi niwach lure gi severity mar tuono balanitis kata mar fungal infection seche moko kochuno ni nyaka ng'ato muony yath mar ndalo mang'eny ng'ama wuoyi nyalo muonyo kata mana one day odiochieng' achiel to imiye mowiro cream mowiro to kalure gi severity kendo inyalo miye kata mar odiochienge kata mana ndalo abich to lure kendo gi severity nyalo mede gi cream kata nyalo weye kamano to ka en sexually transmitted diseases to mago to nyaka dhi 2 weeks niwach ka en sexually transmitted diseases kokitieke maber to dhi bedo chronic kata dhi bedo resistant nipimonwa kata seche ma ng'ato muonyo yath nyako iwacho nwa nyako muonyo yath duto te kata niwach nitiere moko ma nyaka thiedha kod tero ng'ato nyangu kata tero ng'ato nyangu ka bende wayudo ka ni nyalo bedo kod complications ponono ni ng'ato ok oritore yo maber ka ponono ni ng'ato yudo balanitis to mare nyaka thiedh kod nyangu ere kaka onego bed ni oritore iwacho ni nyaka thiedhe kod nyango kaka ni wacho nwa nitiere moko makoro ang' nitere nyangu mondo mi kik chandruogni chak bed kendo kotenore kod weche mag phimosis kod gik makamago gimitimo ikuongi thiedhe imiye yath kata mana muonya moko mondo tuo ni odog chien niwach seche midhi ng'ado kachacha idhi expose to kapo ni nitie bakteria e area no to idhi soyo bakteria ang'owa kidonda kata kidonda mo adhola miketo kanyono koro nyiso ni kapo ni ok omiye kata mana yath moro matin mondo okuongo geng' kata otiek tuone nyalo kelo ne chandruok e nyango gima watimo en wakuongo wamiye amuonya kata mana sindan kalure gi tuo mokele to kwasetieko mano eka koro wa schedule ng'ano mondo timne nyango kata mana bang' juma ok daher mondo mi apenji ponono no kothiedhe nikech ka ponono no kot kama tintiere kod remo kamano to kothiedhe apani ng'ato nyalo bedo kod discomfort mang'eny ng'ato ngimane ok nyal bedo maber ahinya koso nitiere tuoche moko manyalo luore koa kanyo daktari kwa balanitis ka onyalo kelo complications ema wacho ni kaponi timo ne nyange kapok thiedho tinyalo miyo koro entire the area koro dhi bedo infectious to mar ariyo onyalo spread onyalo dok gi iye to kelo ni gimiluongo ni urethritis manyiso ni ibedo gi urinary tract infection kaponi ochango to chango gi scars mbala dola odhi to nitie gimoro miluongo ni strictures mabe onyalo kelo manyiso gino adhola go kosechango to koro bedo gi mbala to dino urethra cha koro seche ma idwa kata mana olo pi to yudo ka tek kendo yudo ka lit mano ng'e ni baadaye kosetimre nade kisechango koro mago gin gik ma nyaka wang'e momiyo wawacho ni kaponi yudo tuo ni tibiro chon mondo thiedhi chon en penj daktari kokalo Ramogi TV kawacho ni gima en mwandu kauno wang'iyo balanitis mabende daktari osepimonwa kendo leronwa maber mokalo kopogore kod thieth daktari wacho ni tiek dose kaka daktari ondiko ni to bende seche ma ithiedhi ni jaodi bende nyaka thiedhi to diere ni bende ji kik riwre daktari geng'o ber moloyo thiedho nitiere kaka wanyalo geng'e weche mag hygiene namba achiel mago make sure ni waluoko the glans penis maber gi pi wawacho ni en pi mamor kendo watiyo gi sabun to kaponi in ng'at ma yudo ng'eni kata mana in gi phimosis to ber kidhi osiptal mondo ne kaka inyalo tim nade kaka inyalo teri nyange piyo mondo kik okel ni chandruok mang'eny jok ma
oiseyude to paro ni kata ni min ode kata jaherane ni kode to ber kapo ni thiedho kata mana jaherane mondo kik ochako yude kendo. Koro mago gin gik yore mwageng'o godo, lakini chutho to ler ema onego bed ni waketo mbele. Nitiere weche moko maliekorega kotenore kod tuo ni daktari. Nitiere joma chuo ero rwako lewni morido gi ahinya kapo nono ni en jeans mokase monjise kabisa. Bende manyalo kelo chandruogni? Lewni moride kata lewni maiye morido. Ok ng'eny mana ka gima nyalo timore ni seche moko ng'ato nyalo hinyore kanyo. To zip nyalo timore nade, nyalo mako seche moko idhi kata mana olo pi kamoro to seche miolo pi to in garaka moro to ki omoni dwa ywa zip ni to nyalo timore nade, nyalo maki to ridhi kata hinyi. Mano nyalo kelo balanitis. Balanitis wang'e ni en inflammation. Koro mano kotimore to nyalo kelo ni hinyruok kanyo to kelo ni shida. Wach mogik minyalo wewa godo kotenore kod balanitis daktari? Balanitis en tuo manitie to joma dichuo ng'eny kode. Luor ema nitiere niwach yudo ni joma chuo ok ohero dhi osiptal. Anyalo wacho ni anyalo miyogi wachna ni ber kapo ni ineno ka inyalo bedo gi tuo machalo kama to idhi osiptal mondo neni mondo thiedhi to daktari bo miyi mawaidha makare. Ok en death sentence. Bo nyalo nego ng'ato daktari? Ok onyal nego ng'ato. Ok onyal nego ng'ato. En mani koro kiweye mana kaka ni daktari wachocha to bro chango ga dhola mabende ang' nyalo idho kuonde mamoko madin kuonde moko ma samoro noko bed ne konego bed ni dinore. Pono ni ng'ato dwa tudore kod daktari nyalo yudi kanye? Ayudore hospital miluongo ni Medigold Hospital to embui wan Medigold Health Services kata kidhi Facebook ipodi boyuda gi nyinga Jerry Okello, TikTok ba yudora gi Dr. Jerry Okello. Erokamano nya daktari amor kenda duke erokamano kuom yudo thuolo ibiro wagomba ka kotenore kod chandruok mar balanitis. Ageno ni odiochieng' machielo kwa luongi tibo biro wachako bede kod chenro machielo penj laktar. Kamano. Erokamano ahinya. Iwacho ga kacha ni ng'ama nigi ite mondo miyo winji wakelo ga lakteche mantiere kod lony kawuono wantiere kod Dr. Jerry opimo nwa chandruok mar balanitis ka ponono ni in ng'ama dichuo maneno chenro ni weche mag hygiene, weche mag rito ler nyaka wang'i matut mokalo seche ma iriwori gi jahera ni en jahera ming'e chalne koso king'e chalne ponono no king'e chalne nyaka ang'i ti kod raboyunga. Samoro nyalo tiyo kod raboyunga tibedo kod reaction kata in allergic. Daktari wacho kacha ni tematek mondo mi imanya latex free kata ma okolos kod latex. To ka ponono ni neno ranyisi tematek ine laktar mondo mi iyud thieth nikech balanitis ithiedho. Ne daktari wa erokamano makende ne jogo picha mawa erokamano mang'eny ne director na Philip Ochieng erokamano mathoth kachiel kod producer na Papecho Okoth Nyameja. Ani luonga ni Ruth Otieno, ngima en mwandu, oriti masani. Holiday season, Citizen Duka and Quickmart tunakuletea mama mpenzi basket na offers zingine kibao. Choose what you want and buy it in pairs to enjoy bigger discounts. 2 packets of 2 kg sugar, 538 from 558. 2 packets of 2 kg chapati flour, 278 from 338. 2 bottles of 2 liters cooking oil, 990 from 1,360. 2 packets of 2 kg basmati rice, 1,398 from 1,534. 2 packets of 4-pack tissue white, 318 from 372. 2 bars of 800 grams bar soap, 318 from 400 shillings. But that is not all. You can pick and choose the products you want and build your own basket. Dial *487*5# now to pick your items directly from your phone, then go and pick up your shopping from any
any Quickmart supermarket near you. Merry Christmas and a happy New Year from Citizen Duka. Citizen Duka, the home of discount. Ma en jaoda, nyinge en John Dennis. An kode ne wayudo masira makoch mar apaya. Gima nyalo paro winjo ewi masira no en brek mapoya gi luar mar matoka. Jaoda ne nie piny mar matoka ka lwete konchiel oliero e kom achiel ka pache olal. Natemo luonge ka atuome ma pache oduogo. Kaneno chiew nokona ni okonyal winjo tiendene. Laktar nobiro, laktar okanga, ni Dennis oyudo ng'ol, kuom mano okochako wuoth kendo. Wachno noturo chunya, kendo osebedo jaoda kuom higni 12. Pacha ool kendo okawinj ka an kare. Amanyo kony kuom jolony e weche mag paro. Bedo jarit jatuo oken tich mayot. Duok ng'we nyamburko piny. Ng'we airi titi neko. Hi friends! This Christmas, let's make it special by being kind. Always respect your parents and elders. They do so much for us. And don't forget to share what you have with those who have less. Remember, a little kindness can bring big smiles. Merry Christmas. This festive season, let your kids make merry with some kids' entertainment on View Sasa. Wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Ndiga humbe ne olak kaka yor kowo jowuoth. Kata kamano, lony mar piny olonyo kon ndiga e sekta mar ngware. Achako riembo ndiga 2006. Nono ang'atiyo jua kali, to jua kali ok ne chula maber. Kendo rwako apiko masani olak ei bombe kod gwenge. Ndiga, ok ane ka apiko ditieke. Jo ndiga ni kanye. Bende moko pod nyono nyange. Ndika ni to wapiem gi ng'ato. Enana ni koro ndika ni inbe kiwuok, japeng bende wuok, kila ng'ato timang'o oyud mare. E sigana makende, Millicent Adhiambo menyo jogo mapod oniano, kendo timo tij ngware mar ndika.